Migao mar thieth ochako chenro mar golo oko mwandu man kod yedhe mamero ji kido mag nikotine chirni ma pacho ka ma oyang gi jagoro mar migao no Mary Mudhoni ma owacho ni jolos mwandu kod jouso tiyo gi oteku margi mar ywayo bucho mwandu go e doho, gino ma keto ngima oganda jo Kenya kamarach. Kano wuoye kaunti ma Kirinyaga romo mano kelo kanyakla jochiw thieth e kor gwenge maya alworano kaka yor keto oganda e ng'eyo kotenore gi midhiero ma ikelo gi yedhe mamero ji machalo kaka nikotin kod midhiero ma ikelo gi ywayo ndawa gino manowacho ni thoro kelo midhiero ne familia kod rawere. Osiro paro mar chik ma geto neno ni oganda oyudo thieth makare ma idhi chokie pacho oganda chakre juma manyien. We cannot destroy a nation, destroy a country, destroy our young people because of selfish interests. Therefore, with all due respect, I will want to state categorically that we will continue enforcing the law with the sale, manufacture, and advertisement of all nicotine and tobacco-related products. I would want to ask the people involved to ensure that please do not go against the law. Ensure that you think about the public good first before you think about making that one coin. Think about the many people who are dying of cancer because of you. Think about the many children who have dropped out of school because of you. Think about the many mothers whose children have aborted because of you. Think.